IEBC ni ber. Obuya bro wacha dieri nikech tich ma en go kasani en mar bomo wach nikech o support serikal. Bomo wach mane. Ere kaka bomo miriambo na mano. Miriambo en mane. Penjo ni otame duoko koro waduok ni penjo ni. Waduok ni penjo ni ka bomo wach. Namba 1. Pend chik namba 7. Weri section 7 ma wacho man loso panel cha. Koro katiba mar Kenya namba 7. Sura mar 7 wacho tich mar jakom mar IEBC. Omiyo jakom mar IEBC tije 2. An ginie mosehinyowa momiyo waseyuak kako ganda iga madonjo iga maluoro nikeche tich mokwongo mar jakom mar IEBC en bedo jawach e law commission. En mochiwo ripode duto te kaluwore gi gigo eko ma commission timo. Ma tich maduong' mar commission en gik moko 2. Namba 1 pogo kiewo to gi mar 2 tayo yiero miluongo ni general election kaluwore gi katiba marwa e article mare mar 136 mawacho ni biro tim yiero to 142 mawacho ni general election ibiro tim. Then tich machielo maduong' madwa mosehinyowa en ni en returning officer mar national. Returning officer en ng'ama declare the winner. Raila oseyombo nyadi nuoya to wasebedo gi mistake ila koro mineno mwaneno to ok dwa wachgi ibiro bomgi kako buya dwani wa bomgi ni then ka gika the right time makoro an Ondiek ni for example or Maliba for example or ng'ama winjo beni telo ne Kenya osedhiyo yombo to returning officer ma fake ma William Ruto yiero kende ni biro dhi to lando ng'ama odwaro ma en ng'ama no yiero. Koro in gi shida gi Hassan Nur men commissioner koso ethicon men jakom. Nyocha wan gi chere rafo. Commission manyocha oketo William Ruto telo mane wawacho ni oyaw saba. No keto William Ruto to ne gin